Machiegni nyaka romo gi joma yawre kendo wantiere kar ka mondo mako ni chal mar fwambo chenro mar mbako romo kiny makano kaka neno kar ka magi moko madhi bedo kacha kwaluoni e counties mopogore opogore moko bende matimore e piny Kenya gi matimore e pinje maoko machiegni nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka chango sa oseromo saa 3 osekalo dakika 3 wakelo ni chal mar fwambo okinyi ma kawuono machiegni wachako kod magi madhi timore kacha e county mano mana Nakuru odiochieng' ma kawuono ka koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dhi bedo kacha ka yango chenro mag gedo mano mar kambi mar wechego mag loso teko mayudore kacha Menengai iluonge kacha ni Menengai Geothermal Project mabende dhi bedo kacha kotimo wechego mag ground breaking kata odiochieng' makano koyango gedo ma kamago monego bed ni chako mar kambi ma kamano mar loso teko mabacho kaka wuok e tekono mawuok e bwolo kacha wacho ni geothermal mano moting'o nyaka mago mawuok kacha kod muyago maliet mondo mi olos teko manyalo konyo medo chenro mopogore opogore mag bero sectors go mago mag loso mwandu mago bende nitiere kar kanyo mabedo ka luoni geyo moro makare ahinya odiochieng' ni ma kawuono nyakoro mogi jong'o rango kama chielo bende